Haya make magi kanyo Nelson ibu bedo ka inyisowa ni wechego mag network ng'ato nyalo yaro network ne e yo machalo nade inya to kinde ma omanyo tije mar mondo mi seche moko ka nitiere kata kuma onyalo donje to donje e yo makare ka duogo e studio kae adug korka kori Millicent ang'isi ni mak paro kanyo kinde ma koro ne isechopo Rwanda kacha kuma koro nidhi tiegori to kisesomo ibedo jalony kata ibedo specialize wechego mag tech AI mainly to omi thuolo mano mar timo internship makamano ni yudo thuolo e yo machalo nade to bang' mano ere kaka ni riri bi make sure ni yudo thuolo mamoko e tije makoro pod itimo nyaka gi sani mago mag deal gi lony manyasani. Erokamano Joyce. Koro donge an Rwanda kae asomo masters to kinda na chato kaweyo owacho kanyo ni discipline be nyaka bede to an discipline na puonjo rangala girls. Yeah. Koro nang'isi ni skundwa no ne nigi partnership gi Harvard University. Koro ni puonjowa weche mag AI gi professors ma Harvard. Koro professors gi ne dwaro for students mane ginyalo dhi miyo internship e Harvard University. Tanti ng'iya gi kinda na cha dongi okanyawe wan kae gi Rwandan students like students from all over Africa na kinda mana bedo one top 4 students mane jo Harvard yomiyo internship ne gipuonjo wa maber kanyo to koro ing'eni gi puonji deep into this AI koro mana gimane Lisa wachocha an koro ing'eni kae I increase my skills koro amedora mana skills maga to kang'adi matin kendo mosainya kuom ng'adi internship kae kinde mane time bende ni chuli nikech adiera in kaka ng'at mano setieko isetimo degree mari itimo masters mari omi koro internship kae nikech yudo ni rowere moko kinde makata koro gidhi manyo tich ng'ato kong'ise ni we ami internship yes internship makamano komi idhi medo lony mari to ka pesa onge to jomoko wachoga ni akora atim nade adhi bire tich nade adhi rwakora nade be nitiere gimoro matin mani mi 2021 January emana chako internship gi jo Harvard to ginto ne gichulo wa US ok ginyal yeah at least most companies in the US they hawawezi kosa kukulipa koro anto ne gimiya gimoro matin donge koro gimiya gimoro matin to kanyo tawacho ni professors gitoka werago koro ing'eni kana setieko masters an nadwa mana medora nadwa nadhi atim PhD mara nikech anto somo to nahero koro education ber jowetena kai in gi chuny mar somi nikech it is and through education ni ema medori skills ting'eni tije mitiyo gi kata teach ma itiyo ni Joyce skills is very important. Koro kae adonjo jo Harvard gi professors gi one of them nen mentor mara nanyise ni anto nyakikonya nikech in expert e field ni to an podakie gik mang'eny koro konya koro achiel kuom gi nowe tich Harvard kadhi Microsoft to kanoseweyo mane mentor nano endo koro oweyo her name is Melanie noweyo tich Harvard kodhi Microsoft to jo Microsoft oyawo branch Kenya kae mano 2019 aparo koro mano 2021 bende around May kae ng'eni koro May kae kapoda timo kodgi internship omisa ni Millicent apply tijni aparo ni sani koro ise qualify wase tiegi mang'eny koro donge apply tich ne wa apply ji mang'eny 167 waduto te wan kanyo tani ng'eno kaniga ni 100 people wa apply tich ang ne wa apply to anta dwa na yude ano kabide nyaka gitimo mar mondo ne mi yude ko sen kinda mari kinda mara yo machalo nade nitiere ng'ami gone simu mathoth kose okang na go sim tang'eni skills maga nyaka ne gola oko manyaka na yud gini ineno koro ing'eni gi advertised 167 imiyo wa interview kaya ng'oma gidhi test skills magi e tijni be iromo koso kiromo koro chak timnwa interview wadong ji 7 koro kawadoge Microsoft big tech companies giki mimondi donje 5 rounds of interview tech onge kama yot ni dhi ati sorry e Godfather kama kano rumo te koro otimna those rounds of interview wadong ji 4 kae kenda another round of interview ting'eni gin technical idhi mana kalo ka in gi skills koro skills maga mag AI manan go maber go na showcase gi
very well ma an maneno kwanya out of 167 an ngeni an na wacha ni nyaka Nyasaye konya but ok Nyasaye konya tabet asomo skills gagi adhi nyiso jo Microsoft na bende antie nyaka ni miya mana tijni koro kamane kaka an nadonjo ento nom ngisa ni teach eri apply at the rounds of interview e kaka donjo Microsoft to gimano beyo nokonya malich nikech kata apart from Microsoft na ngiyo ni kata other avenues bende anyalo explore LinkedIn anadhi bema mentor nano bema nonyisa ni Millicent adwa ni create LinkedIn account mari isetimo wasepuonji gik mang'eny to gik mang'eny gi onego be ni ji ng'eyo out there koro create LinkedIn post gimora mora misetimi ngeni kaindi wawacho ga ni anaonge job experience to job experience in god nikech kata mana kana timo kod internship an naja ngeni tijwa ni it's more hands on practical a lot of practicality to post gimora mora mitimo maber post e LinkedIn employer kabiro ne to Millicent ni manga mosetimo gik mang'eny kamae apani manga ma skills gegi eki nyalo konyowa e kambini kora matinde ni LinkedIn ka be nyalo miyo rowere bedo connection nitiere LinkedIn connection tindo oken analog moro mag godfather mani wacho cha Joyce connection obedo digital walosuru LinkedIn account ka yes Facebook gi Instagram bende wanyabete but LinkedIn kidwa tich nikech LinkedIn ka idhi connect in very many ways ineno US companies gi tije niti at least anya wuoyo kuom field mara ni tije nitiere low skills magi to kepo dikia ni dwa timango manye ngat minya bet go piny mondo opuonjre kodi neno mentorship moro matin then kiseng'eyo ni mae te gima kori dwa donje software engineering bas one gi over million software engineering LinkedIn kai bede LinkedIn reach out gimane Lisa wachocha reach out to these people makati gocho ne gisadi to reach out to professionals give ngeni kila ngato gikite koro ki reach out to ngato to koduoki okikasirika idhi mane ngat machielo ngisa in kaka ni donje tiji mai Microsoft ngisa anji reach out to an e LinkedIn ta atemoga monda konygi kaki donje field ineno koro manen gima timoga matangeni kata other professionals bende timoga mano adwa ni mak parono gi kanyo bende matini ibo bedo ka ngiswa